Mane jatend kweth Mungiki maena Njenga ne ochopo nyim doho mamakadara mawinjo bura manomiyo make kachiel koda chiji ariyo mamoko kamoting'o wadgi Peter Njoroge kod jating' ndai mare Felix Lekishe. Maina ne ondhi gi okwach tarik 19 dwe mar auchiel higa ma 2023 ketude gi bago ng'anyo mar mane en kweth ma kedo gi sirkal mano Azimio la Umoja. Okile mage kotelnegi Ndegwa Njiro kwedo bura makamano kagisewa apis jomin buche kuom chwalo neno murem e nyim doho kendo ketho sa. Gino mosemiyo bura no oyware kuom thuolo malach. Giwacho ni bura no otiyogo gi piny owacho kaka yo mar neno ni Maina ok oyudo ratiro mapiyo. Gikone apis jomin buche mondo oridre kendo kasre mapiyo wachno ka ok kamano to gol bura no e doho mondo Maina oyud fuong'ruok. Kama hawana ushahidi, hakuna haja ya kuweka mtu mahakamani hizo siku zote. Njia mwafaka ya kufanya ni kwenda kuondoa hii kesi katika mahakama ili mtu awe huru. Jua hii kesi serikali inaitumia kuhakikisha Maina Njenga amewekwa katika minyororo yao. Kama wana kesi waileta tumalize mara moja vile tulimaliza ya Nakuru, si ndio? We do call upon the DPP and all the relevant offices that this matter has already shown that indeed it's a political matter and it should be withdrawn for our clients to indeed find justice. Sasa tunategemea Mwenyezi Mungu aje atuokoe kwenye hii giza, atuondoe kwenye hii makesi, kwa sababu makesi hii zote ni kesi ya kuwekelewa. Makesi ya dawa za kulevya, hadarati na kila nini. Na unajua sisi ni mabishop. Tegoro mochung'ne weche somo e county